Hey, ji adi mamor? Erokamano. Bas ji mor ka ji winjo wach maber osiepna, onge wach machielo maloma. En ka ji owinje, ji bedo mamor nikech en wach maduogo chuny. Koro nyithi Nyasaye wamor ahinya nikech okelnwa wach maber, wach mamiyo ji bedo mamor. Omiyo bed abeda mamor kiwinje. Erokamano. Wakawo thuolo mondo wagone Jehova Nyasaye erokamano. Nyasachwa momiyowa odhiambo ma kawuono jodalawa. Nikech da ok Nyasaye, odhiambo ma kawuono da ok ichopo. En adieri. Da ok Nyasaye no, da ok ineno odhiambo ma kawuono. Ondiki e buk mar Wuok, Wuok 9:15. Ondiki nang'o jatich Nyasaye? Kelane wesno osiepa. Wuok 9:15 somane. Wuok cha be imanye muma. Wuok 9:10 wach gabich wacho niya, Owacho nang'o jatich Ka Nyasaye? dine arie bada Ka dine mi Ruoth agoyi Nyasaye gi rie tuo badi moro, kama magoyi gi tuo moro osiepna. kaachiel gi jogi, Kaachiel gi jogi. to dikoro kari oselal. Maler marich dikoro ng'ama neni onge dikoro kari oselal nono. Taseweyi mondo ibed mangima som wes. Som. Okono ang'o? To aseweyi Eh. ibet mangima Nyasaye moweyi mibedo mangima. mana ni mondo anyisigo tekona Mana ni mondo onyisi godo tekone kendo mondo kaka humba chal. olag e piny Mane ngima. kaka en jowadwa. Mondo humbe obi odak kaka koro lak kani. Nyasaye moweyi emomiyi ngima. Kech ngimani ok gimoro. Ngimani. Jakobo 4:14 wacho niya jatich Nyasaye. Kelane wesno ok niwinji. Gimondiki. Ondiki nang'o? Jakobo 4 wes 14. Ondiki nang'o jatich Nyasaye? Somane. En ondike nang'o? Ukia som wadhi. Oko nang'o? Eh. Jakobo 4:14. Ukia gima kiny notimre kiny. Uparo ni ngima wen ang'o? Uparo ni ngima wen ang'o? Donge un ong'weng'o? Donge un mana ong'weng'o mineno kuom kinde matin? To bang'e ang'o? To bang'e lal nono. Kuom mano. So, Kuom mano, gima onego wach. gima onego wachi en ni ma, Nang'o? ka Ruoth oyie, To to wanabed mangima. Kendo Kendo wanatim gik ma wasechano. okar. Kar timo kamano, Utim ang'o? to upakoru kusungoru. Sungruok. Pakruok duto ma kamago gin Ka richo. ng'ato ong'eyo ang'o? Ka ng'ato ong'eyo gima ber monego otim to ok otimo, Odoko jang'o? odoko jaricho. Mano e kaka ondiki. Jothurwa ngimani ok gimor. Ngimani. Omiyo Nyasaye moweyi mibedo mangima. Omiyo kineno kipako Nyasaye ka ng'at Nyasaye bi abiya mondo ipakie Nyasaye nikech Nyasaye emochoroni ndalo. En emochoroni ji ndalo. En mane ochoro ne Hezekia. En emochoro ndalo. Osiepna akoni niya, ji ni piny ka moloyi. Ji ni piny ka moloyi. We mosedhi piny. Ji ni osiptal sani maywagore moloyi ng'at Nyasaye. Lich joma dongo mohewi to gionge sani. To in to dhano adhana gima in go be onge, gima ichamo malich be onge. Nyathi Nyasaye to gi kaka in no, Jehova oriti to kendo bidhi maber malich. Haleluya kanisa. Chokruok haleluya. Omiyo wagone Nyasaye erokamano momiyowa neno lwedo e gone Nyasaye erokamano. Nyasaye mondo ogwedhu jothurwa. Wago erokamano ne jowa duto mowe tijegi to biro ka mondo walam Nyasaye. Oweyo tich mondo ibi ka mondo walem. Nyasaye omed gwedhou jothurwa. Ondike Thesalonika mokwongo 2 somane wes 13 ondiko nang'o? Kelane jatich Nyasaye. Thesalonika mokwongo 2 13 ondike nang'o? Mane ok ohero. Eh? Nyaka wagone Nyasaye erokamano pile. Mano, e nikech kaka ondiko. un. Mano. Nimar un Eh. ema Nyasaye noyierou nyaka chakruok Un ma Nyasaye noyierou nyaka chakruok mondo uyud warruok mondo uyud warruok ka opwodhou gi Roho kopwodhou kod Roho. kendo kuom yie ma un-go kuom Kata koro adiera. iwe jatich Nyasaye yie emomiyo ubiro ka. Da ng'ato ok oyie, onge ng'ama ochwadi gi kiboko kikelo ka. To yie mare mondo obi orom gi Nyasache emokele ka. Omiyo un bende Nyasaye mondo ogwedhu jothurwa kuom weyo tijeu mondo ubi mondo wawinj wach Nyasaye. Wagoyo ne jotich Nyasaye mosea chien ka momiyowa weche mabeyo kabisa. Wawinj mstari nono ndiko ma jatich Nyasaye onono kodwa. Wuod Kaden, owadwa Karume onono kodwa ndiko ka. Ket ndiko no nyaka non. Ondiki ni ya jatich Nyasaye. Gimomiyo inono ndiko. Luka 17. Soma ne jatich Nyasaye wes 11. Loko machon kila. 11 loko machon ema koro adwaro. Koro ket manyien piny. En ondike nang'o? Uonge kode. Wamany numoro. Airi, soma ne jatich Nyasaye. Erokamano. Owacho nang'o osiepna? Soma ne wes, wadhi. Luka 11. Luka 17 wes 11. Kanoyudo odhi Jerusalem, Kane oyudo odhi Jerusalem, nokadho e kind Samaria gi Galili. som ng'at Nyasaye. Mano loko manne, mano loko manne. Machon, ma machon. Was machon. Somane. Ero Wacho som. niya, Eh. kane odhi Jerusalem, Som. nokadho e kind Samaria gi Galili. Mete. Kane odonjo e dala moro, Eh. jadhoho Awacho buk mane? Buk mane? Tich joote. Kel wese loko machon. Kel wadhi ng'at Nyasaye. Kel wadhi Sarach. Okono ang'o? 17 11 tich joote wadhi. to Girino. Owacho niya, Okono ang'o? Jo-Yahudi ne nigi paro maber moloyo jo Ndika, Somewhere. kendo ne girwako wach ka chunygi oikore chutho Kaka koro orwake ni. ka So, ka ginono weche manie ndiko pile. ka ginono weche manie ndiko, osiepna gini kare inono. Ema Yesu okone jomoko niya, e buk mar Johana, Johana 7, wesne 52, loko machon we manyien. Okone ji niya, soma ane ng'at Nyasaye. Mago gik madwa timore e pawni, mwanyisou, biro timore pile ka pile nyaka chokruogni rum. Omara winje gini. Luka 7, wesne 52 be nitie. Luka koso Johana mos. Giduto ne gia, Eh. ne gidhi e utegi. Kae tang'o? To Yesu noa odhi e got Zeituni. Awacho buk mane? Johana Johana di. 7:52. Dariyo. Donge nitie? Owacho niya, Okono ang'o? ne gidwoke ni, Ne gidwoke niya. "Kara in bende in ja-Galili? To in be ja Galili? Non ndiko, Non ndiko. mondo ine ni onge janabi Mano ema ne Yesu okonegi ni dog inon. Omera ndiko kar inono. E gin ji olal, nyithi Nyasaye. Kech ji odagi nono ndiko. Winje gino. Yesu odwokogi e ndiko. Okonegi dhi unon. Koro inono. Ema jatich Nyasaye cha nono kodwa. Nwane wesni no ng'at Nyasaye. Eh. Ne gidwoke ni, Ne gidwoke "Kara niya, in bende in ja-Galili? In be ja Galili? Non ndiko, Non ndiko. mondo ine ni onge janabi ma e Mano ema ne Galili." Yesu okonegi. Okone dog e muma an aonge gima biro duoki. Dog mondo muma odhi oduoki. Omera muma man gi duoko. Wamor ahinya gi chokruogni nyithi Nyasaye mobiro kani. Chokruok mobiro kani. Obiro mondo muma omiwa duoko e gik moko te mosechandowa. Awinjo kowach ni ng'ato kato man gi penjo. Penjo. Soma ne buk mana. Buk mar Isaya 21 12 soma ne. Loko machon weri gi manyien. Som, iwinj. Ng'at man gi penjo, soma ne. Awacho buk mane? To be nitie? 11 wacho niya, 12 mawacho. Isaya 21 12. Ka onge to isom Jarit machielo. nowacho ni, Jorit nowacho niya, piny biro yawore, piny biro yawore. Piny biro yuso. To kendo piny biro yuso. Udwaro penjo, Kidwa penjo. penjuru, Mane mondiki. lokreuru, Penji, waweya. biuru. Kidwaro penjo to penji. Penjo ndike nuo mondo iwinj maber. Soma ane kendo. Soma. Olal. Dakika misome no oseruchore. Jarit nowacho, piny biro yawore, piny biro yuso. Piny biro yuso. Kudwaro penjo, Kudwa penjo. penjuru. Mano e kaka ondiki. Ng'ato ang'ata man gi penjo, boksi mowachnwa cha, ndik penjono, ket kacha. Kiyudo wach midwa penjo, iyude e nono ndiko mondiki cha, osiepna penji, ikone "Ah, adwaro kar nono ndiko cha, konya uru. Penji, ndik kacha. Kidwa no, kidwa penjo, kata mana injili miyalo, ma jatich Nyasaye oyalo kacha, nyathi Nyasaye penji. Penji kata ka injili no be nitie penjo, penja penja ka in go. Ka injili be nigi penjo, to penja penja onge ng'ama odagi. Wabiro puonjore ka nyathi Nyasaye weche mag udi, udi moromo dendwa. Awinjo ka jatich Nyasaye mondo okudhi e mach, okudhi. Wanyisi kama okudhi e mach. Wanyisi mondo ine. Okudh mach ma kata ine, okudhi. Yawa, Jeremia 43 12 tang'ane. Loko machon weri gi manyien. Ondiki nang'o? Soma ane wes mondo iwinj. Jeremia 43 12 be nitie. E loko machon weri gi manyien. Ondiko nang'o? Kono ang'o jatich Nyasaye? Kendo anakudh mach Anakudh mach e ut nyiseche Mano, mag anakudh mach e uteu, okudhi. Jadolo oyude. Kata idago mana kata bed ni pesa ni e odu, mach okudhi, mach oliel aliela pesa to nitie, to mach ok dew pesa. Oliel gi pesa go te, mochwe mowang' pesa te ne. Mudong' gi lwetu nono. Mach ni e udi, nyithi Nyasaye. Emomiyo olos chokruok ka, nyithi Nyasaye mondo ibi, mondo wapuonjre, mondo wamany kaka inyalo iwinjo kondiki, nwowa, i. Ang'o matimi? Kendo anakudh mach. Anakudh mach. E ut nyiseche mag Maler Misri. kabisa, anakudh mach e uteu. Omera mach liel. In ikia kiaya. Ok udhi. Biro liel makata idagi. Liel makata une grofa malo. Liel makata geche gwenyore. Liel makata yowuoyi kelo to nyiri be kelo. Mach liel. Wawuor nie. Ma emomiyo los chokruok ka jothurwa mondo wabi mondo Nyasaye onyiswa kaka majgi inyalo neg-gi. Haleluya. Mano wore chokruogni. Anyisi magi manika. Donge iwinjo? Nokudh mach e uteu. Donge ineno? Mano e kaka ondiki. Koro mach ni e odu. To Jehova loso chokruogni mondo wamany kaka inyalo neg majni jodalawa mach liel. Ibiro puonjwa weche mag udi ka. Mondiki e buk mar Thesalonika. Eto koro som kata e loko manyien. 4 wes 11. Okono ang'o cha? Som wes. Wadhi. Som ane. Thesalonika mokwongo 4 11. Som kata e loko manyien. Okono ang'o? Owacho niya, Owacho nang'o jotich Nyasaye? dwaruru dak e ngima mokwe. Amen. Koro idwa Kendo- nodagi. Kama okwe mach ok lielie. Kama mach onge kanyo kwe. Jogi winjo. Ema koro dwaruru. Joma dwa dware e pawni. Anyisi gima idwa timore e pawni. Anyisi gima dwa timore ka. Magi e gik madwa timore ka jokama. Dwaruru dak. Wadwa dware e ngima mokwe. Nyithi Nyasaye. Donge iwinjo? Mano en ji odak to ji ok odako ngima mokwe. Sida lilo ne kirango mach liel e udi. Mano gima dwa timore ka. Donge iwinjo? Inwaka yalo. Donge iwinjo? Apar kod mia gapar gochiko. Saburi. Som. Wek 154. Som ane. Loko manyien. Kel ane ng'at Nyasaye. En ondiki nang'o? Saburi 119. Wek 154. Koso ruchore? Oko nang'o? Wacho nang'o jatich Nyasaye? Achungo we Awes 154 be nitie. Yalna mondo abed thuolo. Mano en. Koro sibiro ibiro yali ka. Mano. Nyaka yali mondo ibed thuolo. Be ing'e ni ya otweyi. Ing'e ni otweyi nyathi Nyasaye. Osiepna ji nie twech. In iwe ni joma nie jela kata nogeng'negi e joma otwe. Omera kata in otweyi. Koro joodwa kata kuneno gi wang'u donge uneno twech. Un kata kuneno gi wang'u donge uneno twech mana gi wang'u. Otwe. Jothurwa otwe nyithi wegi malit. Jokama ma ka onge onge injili magonyo ji. Onge injili mokel kama magonyo ji. E osiepa jend nyieno be tek. Neuru ma otwe gadieri. Koro kata koth biro, akoro mana kuomi, mana maler. Ji to ringo ka, eto koth kuomi. Donge ni ji dhi e ute gi piny olil, haya, mana ka. Otwe. Emomiyo koni yaluru injili mondo ogony ji. Haleluya. Koso ok iwinjo, chak iluwo. Dhano ok winj wach. Nwane. Okono ang'o? Yalna mondo abed thuolo. Yalna mondo abed thuolo. Kendo ami abed mangima. Kendo imiyo abed mangima, mano injili mamiyo ji bedo mangima, to kendo miyo ji bedo thuolo. Mano, osiepa anyisi gik madwa timore e pawni. Iyaloni mondo ogonyi nikech ok in thuolo tweyi. Omera nyini kotweyi, neuru gi wang'u jokama. Otwe, to gineno. Isaya 61 wes 1. Ondiki nang'o? Som wes, wadhi. Ondiki nang'o? To giwinjo. Som ane. Momiyo anyisi ni gini nigi nengo, we tijeni mondo ibiye, we tijeni mondo ibiye. Tijeni go to be isetimo, to kuma ibiro dhiye go to bende onge. Ok awuondi ng'at Nyasaye. Bi ka iyudie Nyasachwa ni. Som ane buk osiepa. Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma. Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma. Nikech Ruoth Nyasaye oseyiera. Nikech Ruoth Nyasaye oseyiera. Mowira. Mowira. Mondo aland wach maber ne joma odhier. Mondo aland wach maber ne joma odhier. Oseora mondo akwe chuny jogo moneno masira. Maler kabisa. Bende mondo ahul ni joma omaki ni koro gin thuolo. Som wes. Kendo ahul ni joma otwe ni koro ogony. Mano injili madwa gonyo ji. Kotwe ng'ato kaka ineno ni. Jaodwa ji nie jela. Samoro otwe ne od ng'ato, nyath Nyasaye. Omoro otwe ji. Kine wani joma nie jela obe, joma nie jela kure. Jothurwa ni mage omera in e jela. Samoro to otwe ne chi ng'ato. Otwe iye malong'o. Donge iwinjo? Jomoko twe monde ji. Ma chi ng'ato ema oneno. To kone to twe mar ng'ato. Donge iwinjo? Ibiro puonji ka joma otwe te e monde ji mondo ogonyie chi ng'ato. Mano. Koso ok iwinj malong'o. Ang'o matimi? Ang'o miyo namba achiel iyalo ne ji. Okone ya inono wach ot ibiro puonjwa ka nikech mach nie udi. E odi tikia. To be ing'eyo malong'o ni mach to nitie. Kaka inege motami. Koro ka nyathi Nyasaye, gimomiyo chokruogno biro ka, mondo mach otho e ot moro. Mano. Mondo ji odog kare, ji oendelee. E mano midwa puonjwa ka. Mano nyathi Nyasaye. To gi weche mamoko, ing'e ya, ibiro puonjwa kaka kata mana weche mag kor e oket gini ka. Weche mag kor nyathi Nyasaye, weche mag kor miluongo ni prophecy. Osiepna kaka piny ringo, gi kaka piny chalo gi kuma noaye, gi kama koro entie gi kuma odhiye. Ing'e ni kia. In koro ng'ama kia kata kuma noaye. Kuma in iaye be kia. Donge iwinjo? Nikech gini keto ni isungori to ma ni raracha. Kuma ikia kuma ne yaye ma di lich matong' ing'e dine ng'ato goyi picha diere cha nyarwa mariting'o mariting'o law achiel e jwala kiringo bang' ng'ato Ako, to diere cha to ne goyi picha mondo koro keta godo mera ne ibet ni isungori be kuma ne yaye nyarwegi obadi ni nyumori ei law ma ni raracha ma ka ng'ato neni eh donge neno koro ma dwa nyisowa kuma iaye kama intie gi kuma idhiye aleluya kanisa e e e ogure e osiepna ma en onyisi ji kuma ji oaye kama intie gi kama mana mano wach malich ibiro neno gi wang'i tiwinjo gi iti ber malich osiepna gima ineno gi wang'i tiwinjo gi iti mana gino be donjo e e e aselo ni gino mondo ing'e kuma iaye kama intie kuma idhiye e e okete ka dakika matin ochakore kik iring iweye dwa nyisi kuma iaye gi kama intie gi kuma idhiye kuma idhiye ing'e ni kia ok awuondo in ipa apoya in ikia kuma idhiye ikomane ya kama kuwe kuma chope kawuono we tugo ng'at Nyasaye inyalo chopo kama ikia ipo ma Tena fungu dogane dala pod wanono pod wanono dogane pod wanono in iwacho ber ber nono koso dok iwinjo e Kenya ka kaka oliet sani malong'o kelano fungu dhi ane pacho in iwacho ber ber nono Jono kono sama ne ni gineno wuodu ni kosiro ti we tugo gi kumi yaye idwa nyiswa kumi yaye inyalo siro tiki e sama ok inyal siro sama ne ok ipar inyalo siro e tiki omiyo nyithi Nyasaye Nyasaye okelonwa gima ber ka ema luongie mondo ibi mondo onyisie kuma iaye gi kama intie gi kuma idhiye nikech piny olilni ikia wiyi nowil chon ok wil chon in tinde miel amiela iwe miel iwe ni setieke miel tinde ka opek mbele ni ka tikia in eri miel kar biro ka ilam Nyasaye kar biro ka osiepna mondo iyudie Yesu ma ji yudo ni nikech ondiki e buk mar Ngeche kelane Ngeche aboro som wach 35 kod abich ondiko nang'o loko manyien som buk wadek aboro 35 som ane buk ng'at Nyasaye ondiki nang'o 35 wacho niya, Owacho nang'o ng'at Nimar Nyasaye? ng'at ma oyuda Nimar ng'at moyudo Nyasaye oyudo ngima maler malich osiepa kendo Ruoth Nyasaye nobed mamor kode. maler ng'at moyudo Nyasachwa ni miyude omera olobi e chupa olobi e chupa gadieri ma yawuoyi dwa mielgo sani olobi e chupa kiyudo Nyasaye ng'at Nyasaye ibed nyathi ma nyathi ma wuoyi ibed miyo moro iyud wuoyi ng'at moyudo Jehova Nyasaye Oyudo ngima maler osiepa kendo Ruoth Nyasaye nobed mamor kode. maler osiepa yudie Nyasaye oloyo jatera merwa ok awuondi jatera jatera kata iyudi nyimanyo mikone jowadu ni jowadwa an dhoga pek akia wuoyo manyna uru ahero manyo yudni iwadhi konyori ng'ow jatera biro fwenyo kuon ma nyathi man bute nyathi wuon okwene iwadhi ber ber nono hey ok awuondi yudie gini haleluya mano ema ndiki yudie gini en kiyude ngima moriere mano e kaka en nyathi nyasaye mano e gima okelni ka ema wauso ni niya biyeuru e dinde kijende gino lo math math muneno ma koro wadwa metho sani ni ma koro dwe metho yawa metho an kata imethi kata imadha amadha gine sanduk te iwadhi biro konyi onge ithagori ka yien kiny to rumo te idwaro kendo to giwinjo mano e kaka en to ng'ama oyudo gini joka ma oyudo ngima mano e en waseno du gima obiro kani joka ma gini ok gin joka ng'ato oko mar ng'ato mar ng'ani biro penjo ni to din mane onge din ka ka ilame Nyasaye mangima dhi luongie ng'ato ikon osiepa wach moro biro ka wach mangima nikech ondike jo-Hibrania ang'wen wes 12 nang'o kelane wes wadhi so jo-Hibrania ang'wen 12 ondiki nang'o Wacho niya, okona wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye bende no osiepa en ngima ok otho otiyo be Bende obith moloyo bende obith ligangla moloyo ligangla ma dhoge ariyo. Mano e kaka ondiko osiepa en ongima kiyudo to iyudo wach mangima mok tho to gik minyalo yudo biro tho te ok awuondi ng'at Nyasaye gik miyudogo biro tho te gik mineno inwang'ogo biro tho te ee nyawinjo ka kijana moro noyudo nyako noyudo dhi go ode e olandi ang'e ni ikonya winjo to koro koyudo nyako odhi go e ode to kaka odhi go no ah gibedo abeda o kijana kapo po mana ka ba oselego lewe osetho kijana nimule nimule yudo kong'ich ti chieng' ka taro Odhi ochiewo jonyuolne ni jokama. Akia kaka wachi. Tek kuoma mwalo ka. Ata ang'o matek? Ka gicho dhiera. Koro oula adieri. Omera ka jonyuolne biro yudo ka ng'ich ka ng'ich ng'ich dhi. Koro jonyuolne koto koro wachak nang'o? Wachak nang'o? Osiepa, eh, oketo ni koro wuoni ber ber nokawe odhi kode koro nyiswa gini maler. Otimore ni an akia, ni an apa we tugo kodwa. Iwoni ber ber nono. Kata iyudi, iwoni iyudo, onge gima iyudo. Yud gini e, ma gima ka ng'ato oyudo, osiepna to itony. Ok awuondi e wetena. Ma gima kiyudo, iyudo ngima. Ok awuondi. Ok awuondi nyathi ma nyako. Kata iyudi, nayudo, madwa chamo, ok nicham. Ichamo nade? Ok nicham, iketo gi ng'ado achiel. Moro ni oyiech pala gem ka. Iwe ni ber ber nono. Iwe ni kiyudo ni iyudo wuoyi. Onge, mae gima iyudo. Yudie wach Nyasaye en waluongie mondo ibi. Mano en mabiro loso utwa, osiepa mabiro nyisowa kuma waaye, kama wantie gi kuma wadhiye. Donge iwinjo? Mabiro miyo wanono mondo wang'e adiera mar wach lemo. Wang'e ka be adiera nitie. Joka nonono ma gikone wadwa nono gini. Omera jogine no jo-Farisai nonono. Ma giyudo ni adiera ni e iye. Ma e gima ni ka nyithi Nyasaye. Mano e kaka en. Omiyo waluongo we mondo ibi mondo ochangi. Ne wach ni ber ochango ji. Chieng' mane yien moro oyude, 10 weche 46 Mariko, gowa ni, somane. Chieng' mane yien oyude, somane jatich Nyasaye. Mondo iwinj gima ondiki. Owacho niya, Mariko 10 40 abiro wacho niya. 47, Eh. kane owinjo ni Yesu ja-Nazareth ema kadho, Kano mano Bartimeo ma wuod Timeo, kane owinjo ni Yesu ja-Nazareth ema kadho, nochako kok. nochako kok. Owacho niya, Yesu ne nigi chokruok mar ang'ongo kama jodalawa chokruok muneno ni mwaluongo weni osiepa ne gini nigi ngima gowes wadhi okon ang'o Kane owinjo ni Yesu kadho, som ng'at Nyasaye nochako kok, Nochako kok. owacho niya, Owacho nang'o? Yesu, Yesu. wuod Daudi, kecha. Maler kabisa som Ji mang'eny nokwere To ji mang'eny nokwere ni mondo oling'. Ber ng'e niya, chokruok man kani, ng'ato nyalo kweri, inyalo kone ng'ano mara kwara wawinje gini. Eh, mara aina gigo wadhi kuma wadhiye bwana, ng'ane ritowa, oseng'iewo gigo oketo piny. Ng'ane ritowa. Koro ng'ato nyalo kweri, nokwer Bartimeo, ayaye, som wes. To nomedo mana kok matek ni, Bartimeo nomedo mana kok matek nang'o? Wuod Daudi, Wuod Daudi. kecha. Maler malich osiepana. Som wes. Yesu nochung' Yesu nochung'. mowacho niya, Owacho nang'o? Luongeuru obi ka. Luongeuru mondo obi ka. Kane giluongo To kane muofuno, giluongo muofuno, ka giwachone ni, Nang'o? Happy ber, Happy ber. chung', Omera oluongi. Ne, gini kiyudo to happy ber. Haleluya kanisa. Mar kaka iyudo to nigi hawi. Happy ber. But no nodwang'e. Ma Yesu otimo ne koni ibari biro ka. Iweri gi kama ni happy ber. Samane happy obedo maber nang'o? Gowa ni. Kuom mano, Notimo ang'o? nogolo lawe Kucha. kucha Maler. moa malo piyo Samuel. odhi ir Yesu. Som. Yesu nopenje ni, Nang'o? ere gima idwaro mondo atimni? Miti. Nodwoko ni, Maler. japuonj, Eh. adwaro mondo achak anen kendo. Samuel. Yesu nowachone Okone niya, nang'o? dhiyo, Dhiyo. yieni emomiyo ichango. Rwak wang'e oneno. To giwinjo. Mana gini miyo wang' gi neno wuoyi wadwa. Gini. En omiyo wang'i neno nikech wang'i odinore e taon ka ema ikwame. Ikia kata dalau. Kata dalau ikia kuma nitie. In in e taon. Iwana wuondi. Gini ikwame e taon ka nyarwa. Wang'i odinore. Ok inen. Omiyo ne, Wuod Nyasaye nokoni, koro dhi iyudo wang'i, omiyo gini yawo wang'. Mano chokruok ma yawo wang' ng'at Nyasaye. Donge iwinjo? En kiyudo ngima, nikech ema ondiki e ni wach Nyasaye ngima, to kendo tiyo. Osiepna joma oyude, oyudo ngima. Ang'o matin? Ne dhakoni, mano dhi e chokruok. 5, wach 25. Kia ang'o? Mariko, Samuel. Mondo iwinj. Somane. 5 25, somane. Owacho niya, Owacho nang'o jatich To Nyasaye? kuom gi kanyo, Som. ne nitie dhako moro mane iye osechwer kuom higni apar To gariyo. giwinjo ng'at Nyasaye. Kata obedo ni jothieth mang'eny nosethiedhe, Kata obedo ni jothieth mang'eny nosethiedhe. motieko pesane Motieko duto, pesane te. to tuone nosiko ka medore Som ameda, wes mondo iwinj. ma ok nyal Ma chango. ok nyal chango. Noyudo osewinjo humb Yesu, Eh, eh. omiyo nobiro modonjo ei oganda gi yo ka ng'e Nobiro e Yesu. chokruok nyithi Nyasaye modonjo ei oganda gi yo ka ng'e Yesu. Mosudo ire. Osudo ire. Kowacho e chunye Okone niya, nang'o? "Ka anyalo mulo kata mana Kanyalo lawe choro kende, ma donjo e chokruogni ma mul ng'ani gi lweta. to abiro doko mangima." Maler. Kamano, Notimo ang'o? nomulo law Yesu. Nomulo law Kendo Yesu. gikanyono, Gikanyono. rembe nochok, Eh, ya. mi ong'eyo e chunye ni osechango. Donge iwinje osiepa? Donge iwinje? Mano chokruok. Mano chokruok muneno ni mokel kani nyithi Nyasaye. Omera chango ji. Chengo e tuo mar ringruok Nyasaye changi. To kata e tuo mar chuny bi ing'e ni ji tuo. Ji tuo ne isa achiel, auchiel, gowa dhi. Mondo iwinj. Wach ni chengo ok e ngima. In iwani joma nie osiptal ema tuo. Samane. Samane Achiel auchiel wacho niya, Achiel auchiel kona. Onge kama ngima e Onge dendu, kama ngima dendu. chakre tiendu nyaka e wiu. Nyaka pachi ok ler tuo. Mak mana kuonde Magi. Iwani pachi ngima, pachi tuo. Nyawinjo ko jayalo moro ma ji tuo mera. Jayalo moro nyawinjo awinja kilando nyithi Nyasaye ni jayalo oketo ji ni ji kesa, ni ji kesa. Ya Yesu ba ya be ya Yesu. Dakika matin. Oh, jadolo osemako nyarombo, opondore e tok altar. Jadolo nyombo. Ayaye, ji tuo. Chokruok haleluya. Winjie. To ne to kendo ji ji ni ya Yesu eh eh ya kino ai ya o. Dakika matin. Ibi ya Yesu lal. Nyarombo momako lwedo dhi ane ka. Ochom gi nyarombo altar. Oh, nyarombo inyuomo. Winjie gigo. Ne okel injili machango ji mondo ochang pachi. Haleluya. Mano en ma e gima chango ji mondo ochangi. Onge kama ngima dendu. Chakre tiendi nyaka wiyi. Mano e gima ondiki nyathi Nyasaye. Mano en. Emomiyo injili ni mobiro ka aluongou e nyithi Nyasaye. Bi ka mondo ichangi. Chang mar paro, chang mar chuny. Chunyi tuo. Ewana wuondi, chunyi tuo. Emomiyo ji dere sani. Chunyi tuo. In gi tuo to gima biro golo, gima biro golo tuo en ma. Kosewa ni chunyi ok tuo. Oma chunyi tuo. To gineno, 17. Mano kiang'o? Buk iluongo nang'o? Jeremia. Wes ochiko. Som wes, miwi. Som ane buk. 17 Jeremia, som ane. Ondiki nang'o? 79 wacho niya, Wacho nang'o? ere ng'ama nyalo ng'eyo gima chuny dhano Ere paro? ng'ama nyalo ng'eyo gima chuny dhano charo? Paro. Onge jamriambo kaka chuny Som dhano. wes wadhi. En gi tuoche Ok mang'eny iwinji. ma ok nyal Nigi chango. tuoche mang'eny ma ka ok ibiro ka, osiepna chunyi ok changi. Ma chuny onge osiptande. Chuny. Ma e gima chango chuny. Chuny tuo. Nono. Dog ineno. Mano e gima ondiki nyathi Nyasaye. Chuny koso nonewa mondo winji. Nonewa. Ere ng'ama nyalo ng'eyo gima chuny Ere dhano ng'ama nyalo ng'eyo gima paro? chuny paro? Onge gima jamriambo kaka chuny dhano. Onge gima jamriambo ka chuny dhano. En gi tuoche mang'eny ma En ok gi nyal tuoche chango. mang'eny ma ok nyal chango. Wewe unataka kuloka? Ah, loka basi. Kinena kete, wache. Amen. Loka, kama unataka kuloka, loka. Nitaloka yeye. Loka kabisa. Eh, maana eh. Ndivyo Koro ilivyo. nyithi Nyasaye. Sasa wana wa Mae Mungu, gima biro chango ji. hiki ndicho Ji kitakachoponesha nigi tuo watu. mar chuny. Watu Akoni niya. nakwambia hivi, Nawinjo kilando e redio. Ajachiko nilisikia ikitangazwa Awinjo redioni, kilando jatelo maduong' man gi gache. nimesikia kiongozi fulani Oriembo akitangazwa, riembo gari ka town Homa Bay ka. ameendesha gari toka Homa Bay Odhi hapa, adhiya to gigi kama ni Kodiera. akaenda kufika mahali paitwapo Kodiaga, Ruoth ochungo gari e bath ndara. akaegesha gari kando ya Ruoth barabara, okawo tol oseni e ochuno. akashika kamba ambayo alikisha Aruoth yudo kununua, ka rundore kama iye. akapatikana ananing'inia kwenye mti. Nikech ang'o tuo mar chuny? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Tuo mar chuny Roho. ema time kamano. Ugonjwa wa kiroho umemfanya Nyithi jinsi Nyasaye hiyo. biuru ka mondo wapuonjre wach. Wana wa Mungu, jioni hapa tujifunze neno Mae hili. wach magolo tuo mar chuny. Ndilo neno Tuo linaloondoa mar chuny ugonjwa wa kata idhi e kiroho. osiptal kata ing'iewo yedhe ok ne yud. Ugonjwa wa kiroho hata ukienda To hospitali mae hakuna gima dawa golo huwezi tuo mar kupata. chuny nyaka. Inaponyesha Koro bi ugonjwa ka wa mondo kiroho. golnwa tuo mar chuny. Sasa njoo ukatolewe Nikech ugonjwa wa odi kiroho, liet motamo wang'i. maana nyumba yako ni moto, Ot otamo imekushinda. wang'i ok ibedie. Nyumba imekushinda, huwezi Be nitie kalia. chwo moko kama odhi ma ode sa ariyo otieno. Je, wajua kuna wanaume ambao wanaenda nyumbani tu saa 2 usiku? Gima otimo e town kata be onge. Anachofanya mjini hamna, Onge be gima otimo e town. hakuna anachokitenda hapa En mjini. aniri to kendo gonywa. Akiona mtu Kendo tupe twe. tupe tu, Odwaro olando kendo twe. yeye amefungwa, anataka afunguliwe tu. Ot liet motamo wang'e no. Nyumba ina joto Nyathi zaidi. Nyasaye ma gimineno mokel kanyo. Mwana wa Mungu, hili unaloliona Chango hapa chuny. ndilo linasumbua roho. Chak nigi tuoche. Roho ina Nigi magonjwa, tuoche ma ka ok wachni. ina magonjwa kama si neno hili. Koro donge ineno tuo mar chuny. Je, siwaona ugonjwa wa kiroho Oingo nyaka jatelo man gi gari. imeshinda hata kiongozi aliye na gari Tuo lake. mar chuny. Ugonjwa wa Donjo nyaka e kiroho gorofa kata boro kata apar. inaingia hata kwenye ghorofa ya Mano 8 ama ya tuo mar 10. chuny. Huu ni ugonjwa wa Odonjo e kiroho, udi sani nyathi Nyasaye. imepenyeza ndani ya nyumba wakati huu mwana wa Dhako Mungu. nindo e bedroom. Mwanamke yolala katika Dichuo chumba ni cha e sitting e kulala, kom. Mwanaume Kata katika dhako ni e sebule sitting e kom. ama mwanamke Dichuo kwenye ni e sebule bedroom. Ah, mwanamume yuko kwenye Tuo chumba cha mar kulala, chuny nitie. ugonjwa wa kiroho Siepa, upo. akoni niya. Rafiki, Mae gima nakwambia biro golo kwamba tuo mar chuny ng'at hiki Nyasaye. ndicho kitakachoondoa Omiyo ugonjwa wa chokruok kiroho. ni jokama. Ndio maana waliki Mondo katika kaka mkutano huu. Nyasaye ogolie oko tuo mar Ili chuny. ikiwa ni vema Mungu atuondoe Tuo katika mar ugonjwa paro, huu, nyathi Nyasaye, tuo mar ugonjwa wa paro. kiroho. Mae gima change. Hii ndiyo Paro kata cha itero kuonyesha. osiptal ok nochangi. Hata ukienda hospitali Idhi adhiya osiptal haitapona. iduogo mana kode. Unaenda tu hospitali na warudi Nochwe nao tu. monegi ng'at Nyasaye. Ikamalizia kwa kukuua mwana Kasani wa to Mungu. mako tuo marach. Tuo mar Wakati huu imeshika sana wanaume vibaya. akoro ni nyathi Nyasaye. Ndio maana nawaambia Ok wana wa en Mungu. chokruok nono ka. Tumeletewa mkutano bure hapa. Nyaneno ka kijana moro. Niliona kijana mmoja Wakalo kama wayudo ka ji ogudore e aora kuja. tunapita mahali tunapata watu Kijana wakikusanya matin kabisa mto nyathino kuja. pod jonyuolne ne ji nigo gi geno jowadwa. Kijana mdogo ambaye bado watu wana matumaini kwake. Nochako achaka wuotho odhi onyumore anyuma aora kuja ni chunglo. Akaanza tu kutembea Nyathi akaenda matin to pok akajitumbukiza obedo kwenye gi mto. dhako. Mtoto mdogo ambaye hajaoa. Koro dhako ne chande. Angalikuwa na mke ungesema To mke koro alikuwa nyathi matin to anamsumbua. pok onyombo tang'o materi onyumore. Bali kijana ambaye hajaoa ni nini nampeleka Wayudo ka ji kutoka osesanye kwenye juma maji? achiel pok oyude. Tafutwa wiki nzima Koro ni ber hajapatikana. nono nyathi Nyasaye. Unafikia ni Vijana mchezo. biuru ka mondo ogolwa tuo mar chuny. Vijana njooni Bado tukaondolewe kijana ugonjwa wa ketho kiroho ngimagi. ambayo unafanya vijana kuharibu maisha Ibiru yao. ka ayure weche manono. Vijana, wasichana njooni muache upuzi. Ayure weche manono. Acheni upuzi Ing'iyo chiemo. kwamba watu Sani wanakula ji chakula. dwalore e udi jowadwa nikech ni Desemba ochopo. Watu wanataka kupigana nyumbani kwa sababu Desemba imefika, Ni Desemba ochopo. kwamba Desemba Chiemo imefika. dichiel kende nyathi Nyasaye. Kula mara moja tu, mwana wa Mungu, Nene gima timore. utaona Chiemo di- kitakachotendeka. Wasom ni chiemo dichiel. Hebu nikuwasomee, kula mara moja tu, 12 wes 7 soma. 11 aya ya 7, Jo-Hibrania soma. Waebrania 11 aya ya 7, 12 soma. 11 aya ya 7. Ondike nang'o nyathi Nyasaye? Imeandikwaje mwana wa Mungu? Jo-Hibrania 12. Waebrania 12:7. Nyaka ubed modhil Adagi. nikech Wabi, Jo-Hibrania 12. Waebrania Wabi kama 12. Nyathi Nyasaye. Hebu Mondo iwinj nisome. gima ondik. Chiemo dichiel kende. Kula mara Chiemo moja tu, dichiel kende. kula mara Ne moja gima tu, timore nyathi Nyasaye. uone kinachotendeka mwana wa Mungu. Jo-Hibrania cha iyudo kanye nyathi Nyasaye? Waebrania yapatikana wapi? Kikonya ya osiepna. Eh? Chiemo dichiel kende. Kula mara moja Chakane tu. wes 16 wa. Anzia 16. 16 owacho ni Owacho nang'o nyathi Nyasaye? ritreuru mondo kik ng'ato kuomu bed ng'ama terore Ritreuru mondo ng'ato kuomu kik bed materore. Jitunze asije akawa mmoja wenu Kaka mzinifu kata ng'ama ok oluoro Nyasaye Kata ng'ama ok oluoro Nyasaye. ama asiyemcha Mungu. Eh. mane ong'iewo duong'ne Eh. mar nyuol mana ni mondo ochiem dichiel kende. Ibiro nene tarik 25 ibiro nene ka. Jawuo ng'iewo kata ng'ama lich. Watu hata wale Ibiro wa nene ka ajabu e tie ndara ka. utaona amelala hapa Obaro kando ya waro barabara. wes no wacho. Wes Hebu rudia aya hiyo 16 inasemaje? Ritreuru mondo ng'ato kuomu ritreuru Eh. mondo kik ng'ato kuomu bed mana mana ng'ama bed ng'ama terore Som. kata ng'ama ok oluoro Nyasaye Ehe. ka Esau Mana ang'o? mane ong'iewo duong'ne mar nyuol mana ni mondo ochiem dichiel kende. Koro winjie. Hebu sikia sasa. Chiemo dichiel kende dwa dhi mon mon dwa dhi rodhore gi chwo e ot sani. Kula kwa mara Ne moja tu, chiemo wanaume dichiel wanataka kupigana kende. na wanawake kwa sababu ya kula siku moja tu. Chiemo dichiel kende. Kula siku moja Oganda tu dwa miyo mon mer sani. itafanya wanawake walewe saa hii. Dwa miyo nyaka dhako mane ok madh kong'o. Hata mwanamke ambaye Nyaka hakuwa kijana matin akinywa, mane pok omadho kong'o. hata kijana ambaye Nyaka hajawahi nyako kuonja matin mane pombe, pok omadho kong'o. hata hii mwanamke Chiemo ambaye dichiel hajawahi pata kende. pombe, Osiepna dwa miyo pala dwa chuore. itafanya watu wadume visu. Eh, Nawinjo ka ng'ato wer. Pala biro chuore, yawa eruma ya dama, mago miel ma miel. Eh, hivi Pala biro ndivyo chuore, waliocheza pala wakati dwa ule. chuore. Visu vitadungana Ne chiemo dichiel. kwa sababu ya chakula cha mara moja tu. Eh, Mungu. Jodala Ombeni kar sana. chandruok gi chiemo dichiel. Kula na shida ya kula siku moja tu. Iwinje wach makelo ngima. Njoo Mondo ukasikie neno iwinje la wach uzima. mapiem mach. Usikie neno ambalo linapoesha Wach moto nyumbani magolo mwako, tuo mar paro gi mar chuny. neno ambalo linaondoa ugonjwa wa mawazo na ugonjwa wa Wach nyathi kiroho. Nyasaye magonyo ji. Ukasikie neno ambalo linakufungua mahali umefungwa. Mara ma wach man gi tiende. Hili ni jambo lililo na maana. Aluongi e merwa mondo ibi. Nimekuita mwanangu Aluongi uje, jaduong' wadwa mondo ibi. nimekuita mzee Aluongi mwenzangu kijende uje, mondo ubi. nimewaita vijana mje. Mano mane konyruok. Hilo ndilo msaada. En ma bende niya. Je, wajua Owach niya nyathi Nyasaye. imesemwa hivi mwana wa Mar Mungu, macha buk mane buk mar Joel. kitabu cha Yohana Yoeli 15 ondiko niya. 2:15 imeandika kwamba Kel piyo piyo ng'at Nyasaye sana. leta haraka haraka mtu Yohana ariyo anaelewa. 17 ondiko. Yoeli 2:17 15 15 ondiko nang'o? 2:15 imeandikwaje? 17 wacho niya 15 ema dwaro. Gouru tung' e kor Zayun, Tung' te dwa wuoyo godo ni. gouru milome Piga mbiu. Mondo ang'o? mondo ji ori kech Som wes. kendo Luonguru chokruok mar lemo. Ne, luongeuru chokruok mar lemo e taon. Itisheni mkutano wa kuomba katika mji huu. Hebu niwaambie, Kanyakla. Ne, paoni samoro osetimie chokruoge mamoko jothurwa. Uwanja huu pengine umefanyiwa mikutano mingine Kae wenzangu, to kitieko ni to kata kapok otieki, kisha ikimaliza, hata kabla haijaisha, ji chwadre mikwaje bathe ka. watu wanapigana Ilaro miguu ilaro hapa. gimoro. Wanang'ang'ania jambo. To winje niya, Na hebu sikia, owach ni yawa. Chok moro mar lemo. itisheni mkutano wa kuomba. Jasomo rumo. Owacho Msomaji niya, apotea. owacho ni kendo luonguru chokruok mar lemo. Somewhere. Chokuru ji kanyakla mondo giikre ni chokruok maler. Kaka ji ni kanyakla ni Jinsi watu walivyo pamoja hivi, Luonguru joma dongo Luonguru joma dongo. kendo chokuru Watu wazima. nyithindo. Kata nyithindo bobe. Koda Hata ka watu mon, wanaweza kuwa. koda kama pod dhoth. Hey. Kata mana joma nyocha okendo machiegni Nyaka nyaka e e utgi mibi. Somewhere. Soma haya. Jodolo matiyo ni Ruoth Nyasaye e Joyalo be hekalu nyaka yudi ka osiepna. Nyaka Wawili hao ywagi. wapatikane To hapa. joyalo go be nyaka yudi ywak nang'o? Kochung' Wawili e waume kind kwa dhorangach gi kendo mar misango Giywak nang'o? ka giywak kama: Nang'o cha? Aa Ruoth Nyasaye, Timang'o? kech jogi ma mwanduni Ero. kik iwe ogendini mamoko Jarwa. jarwa Katimo nang'o? minyierwa Eh. ka giwacho niya, Nyasaye ni kure? Nyasachu ni kanye? Winji. Je, In ok wasikia? iwinj gino. Je, husikia neno Luonguru hili? joma dongo gi joma tindo mondo obi. Iteni watu wazima na watu wadogo. Joma tindo titonge wach ni nang'o? Wachanga waitwe kwa nini? Rapar ma chik 32. Kumbukumbu la Torati 32 Weche 19 somane. aya 19, hebu soma. Mbona vijana waitwe? Okonang'o? Inasemaje? Ang'o midwaro joma tindo gi? Mbona vijana waitwe? Betini nwa. Rapar Je, ma chik. utapata 32 19 be in iyudi. 32:19? Je, Som. utapata? Okonang'o? Owacho niya, Okonang'o ng'at Nyasaye? Ruoth Nyasaye Eh. Ruoth Nyasaye noneno. So, Ruoth Nyasaye noneno gik mane yawuote gi nyige Ruoth notimo Nyasaye noneno gik ma yawuoyi ma sani gi nyiri timo. mi Mungu akaona nojwang'ogi yale ambayo vijana wanafanya. nikech ne giwang'o iye. Maana walimchokoza. Kae iduogo joma tindo mana joma tindo wang'o i Nyasaye sani marach. Ndio maana vijana wanaenda wana maana wamemchukiza Gik ma Mungu. joma dongo joma tindo timo sani. Matendo ya watu Eh. vijana, Omera, Giza linaingia kwa ajili yao. Ruoth koro kawo ogudu oywayo umo go. Ameshika kofia, amejifunikia Eh, koro macho, nene. sasa haonekani. Ruoth nigi japande moro en ge babne. Ana kakisu chake katika paja lake. Akoni. Hebu Ruoth nigi nikwambie, kabut moro marateng'. ana kabuti nyingine nyeusi, Ruoth romo gi mine moa chiro. anatolewa wamama wanaotoka sokoni usiku. Ruoth koro jamwa en koro ok ojaluo. Yeye sasa ni si Mjaluo, ni Aka kabila Ruoth romo gi nyingine. mine. Akikutana na kina Mine mama, moa chiro otieno. wamama wanaotoka sokoni usiku, Kaa chini, hapana angalia mimi, toa simu, beba mkono juu. pinywe Omba ngia Mungu timbali wako. maro gol simu Swahili orumo. Nyasachi, Kiswahili kimeisha. Mano e gima koro yawuoyi timo. Hiyo ndio vijana wanafanya sasa. Winje ikone mine. Hebu sikia, anaambia En wanaambia ojaluo kina ok mama. ojaluo. Yeye si Mjaluo, ni kabila nyingine. Kaa chini, toa simu, beba mkono juu, hapana angalia Beli mimi. timbali maro ngia gol simu. Mano e gima koro yawuoyi timo. Hiyo ndio Emomiyo vijana kanisa, wanafanya. Ruoth Nyasaye noneno. Ndio imeandikwa kwa Bwana Mungu akaona. Soma neno Nyasaye. Hebu soma mwana wa Mungu. Ruoth Nyasaye noneno gik mane yawuote gi nyige timo Som wes ng'at Nyasaye. mi nojwang'ogi Nowacho nang'o? nikech ne giwang'o iye. Kaeto owacho nang'o? Nowacho niya, Ok abi medo kwano. ok named kwanogi ka joga, Abiro neno ang'o? to abiro neno gikogi, Nikech gin ang'o? nimar gin tieng' ma wigi tek, Nyithindo manade? nyithindo ma ok nyal Tie gen. gindo. Hebu sikia jambo Ok hili. iwinj? Je, Nyithindo wasikia? ok nyal gen tieng' ma wiye tek. Kizazi ambacho ni Emomiyo Nyasaye kina ok ukaidi. onego joma tindo. Ndio maana Mungu Kazi anasema ni uniitie vijana watu wadogo. wachanga pamoja na watu wazima. Wadwa wuoyo ka gi joma tindo gi joma dongo. Tunataka kunena hapa na watu wazima na watu wachanga. Tutakwambia jinsi ya kuendelea ulimwenguni humu. Rach kabisa. Dongine. Joma tindo wuoth gi rach nyowuoyo. Vijana wana matembezi mabaya mno. Jawinjo ka game ka. Nilisikia huku game Orwak hapa. nyako moro pala ya kotosa. Mwanamsichana mmoja amepigwa kisu kweli kweli. Iwe ni tu. Si mchezo. Ok tugo ng'at Nyasaye. Si mchezo mwana wa Ni Mungu. weche mag oyuma. Ni mambo ya Mondo upuzi. nyathi obi ka owinj wach Nyasaye. Badala Mano kijana aje hapa asikie neno la Mungu, hiyo ashughulikii. Mana nang'o? Ni kwa sababu gani? Jathum moro osieko ka ne ya. Mcheza muziki mmoja akajitokeza En akasema, kata chuore kasinde. hata kama mumewe ni binamu wake, Koro ka ng'ato ang'ata kasinde. ikiwa kila mtu ni binamu wako, mbona usidungwe kisu? Ni ber ne nyako malich. Kwamba anapeleza msichana sana, Mielo nyaka gik mokia. Anacheza denzi kwa kile ambacho haelewi, Jathum to wero kata dhok mok owinj. Anaimba lugha ambayo hata haelewi. Wacha wacha. Ona bebe shawali shawali sawa sa ausa asawa asawa pam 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 gima ok owinji Kila ambacho haelewi mno. Nyasaye ibiro Yesu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Huu rafiki yangu ili uchukue sehemu yako. Inukeni tuombe wana wa Mungu. Chunguru malo mondo walem. Inukeni tuombe. Mondo terwa e bwana gi wang'wa. Ili To tuepeleke wawinjo gi itwa. kile tunaona kwa macho na Mondo kusikia kwa ing'e macho. kama iae, Ili ujue unakotoka, mahali to gi ulipo kuma idhigoe. na mahali unaenda kumalizia. Walem. Tunaomba. Wasegoni erokamano Nyasaye mar ngima. Waluongo yie chokruok jaduong'. Bed kodwa chokruogni ruodha. Awinjo kigo dhogi ni mondo waki ji. Idwarogi, in kodgi gi wach. Nyasaye ang'e ni wach to nitie. Midwaro ni mondo iwach kodwa. Udi Nyasaye idwaro joma tindo, idwaro joma dongo, idwaro ng'ato ang'ata, idwaro dhok duto Jehova. Idwaro ng'ato ang'ata e chokruogni mondo obi mondo iwuo kodwa, mondo inyiswa laini. Kech wawe laini mabor, waringo oko jaduong'. To nitie laini mane iketo ne joka dhano. Iyie mondo inon kodwa mumbi kaka nindike. Awinjo kiwacho ni nonuru, jaduong' nonie kodwa muma mondo wang'e gima muma dwaro ne joka dhano mondo wayud ngima ruodhwa ok wangima kata mathin. Yesu parwa, parwa e chokruogni. Eri wadwa bedo piny mondo koro wane gi wang'wa to wawinjo gi itwa kuma nitie to gi kuma odhiye. Ber manade jaduong', kelonwa chokruok man gi nengo, wayie go ruodha. Kik iwe ng'ato mondo owe chokruogni okalne, nikech kokalone to mana chak oyudi manichal gi ma samoro dipo kobedo maonge. Nikech samoro doyud ka ngimaneno to ema koro ok omany to oyudo. Tekoni obed kodwa chokruok kendo iyie mondo iparwa. Par jogi motiyo gi wachni mondo chokruogni obedie, rit ngimagi, par nyari Easter e yo makende goganda mamoko. Bed jakorwa weche duto nikech ma Isayowa en Kristo ma jawar. Amen. Nyasaye ogwedhwa. Mungu atubariki. Bende wadwa nogone Nyasaye erokamano maduong' kuom chenro duto mosekalo. E yo makende ahinya ka nyithiwa ma jo Mercy Singers nitiere giyie mondo mi gikelnwa wer ka wabro usher in program machielo. Weche ma osewach kae gin weche majiwo chunywa kendo mahoyowa bende sudowa machiegni gi msalap Yesu Kristo. Mercy Singers. Mercy Singers obi ere ng'ani ere jaloko wa ma jo special needs. Mkalimani wa special needs. Weche duto te ma ibiro yale paw ni ibiro loki e language minyalo winjo. Yote yatakayohubiriwa katika uwanja huu yatatafsiriwa kwa lugha utakayoelewa. Owadwa Walter Juma biro bedo jaloko wa mar weche sign language. Ndugu yetu Walter Juma atatafsiri kwa lugha ya ishara. Brother Frederick jaloko Kiswahili. Naye Frederick atatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Elder Eric Meroka. Ndugu Eric Meroka. Sister Mrs. Oburu. Dada Janet Oburu. Beryl Odongo. Beryl Odongo. Jogo ubedo machiegni ma ka jayalo donjo to ok Muwe omanyo. karibu ili mgeni anapoingia. Nikech wagombo ni weche te ochop kare. Maana tutamani yote yaweze kutimilika. Mercy Singers. Mercy Singers waimbe. Erokamano. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi, bi ire kapod ingima. Ng'ano mogalore e piny duogi mondo otelni, richo ni duto oseluoko e bao. Nochiwo ngimane ka piny duto oling' thi thi thi, jalno mofwenye ok enobed gi chuny lit. Ng'ano mogalore e piny duogi mondo otelni, richo ni duto oseluoko e bao. Nochiwo ngimane ka piny duto oling' thi thi thi, jalno mofwenye ok enobed gi chuny lit. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi, bi ire kapod ingima. Ahero ng'wononi, ahero ng'wononi, awero ng'wono, ng'wono mitimo ni jomoyie, magolo richo duto e chuny dhano, to rembe nopuodhi, bi ire kapod ingima. Au au wanatengeneza nini? Baba. Au wanatengeneza nini? Ah, dawa. Biro, ni nini unatengeza? Are you streaming live the information? Heirs of God's Kingdom, when we're at Shell, Yeah, we are putting it live. and then Betty Omiti. What are you really doing? Heirs.